Ya Kwaramogi en tarik 13 dwe en mar auchiel gama gana 2024 odiechieng' mabende piny Kenya osomie budget mabiro tayo hikomenda ma gana 2024 gana 2025 en budget mabende kore lach e pacho kaendi. Budget no mabende biro bedo ka siro bende migepe mopogore opogore chenro mopogore opogore mag piny owacho kaachiel kod neno ni lek mar piny owacho machopo wechege mag dongruoge en mano mochopo kare. Piny owacho ma pacho kaendi nitiere kod chenro mopogore opogore magichano tiyo godo mondo mi giyud omenda mabiro siro budget no mabende romo kanyo $3.9. Magi opoge migepe mopogore opogore kata kidienje mopogore opogore kamoting'o omenda mibiro kaw kaka hola momuke pinje maoko to kod mago ma pacho kaendi kaachiel kod osuru ma piny owacho geto choko e pacho kaendi toka gibiro gikadho paro mar chik mar omenda mabende gi sane ibiro chwale nyim od bura mondo mi gikadhi ka gikadho mana piny owacho biro chano tiyo godo mar mondo mi yud omenda go duto magibiro tiyo godo e weche mago mag siro budget no $3.9. Bende jopiny ogolo pachgi mopogore opogore kaka otenore kod budget ne mabende noketi gi mopogore opogore mag somo, mag thieth, mag jolweny ta chenro mag piny owacho kaachiel kod omenda mibiro bed ka ichwalo ne counties mondo mi otim godo chenro mage e hik omenda mar gana 2024 gana 2025. Magi to kod mamoko nyakoro mgajwang' magi weche ma omiyo pek. Piny owacho olando budget mar omenda manyien ka okenge moketi maduoko piny tiyo gi omenda rietha chungo chenro mag ndiko jotije manyien e sirikal. I inform this house that the government plans to establish a pending bills verification committee to carry out a thorough analysis of all stock of pending bills. Joala makwan gi 94 osecholo report ni piny owacho pok ochulo gi gopegi ka nonro dhi nyime e wi gope ma kamago. What Kenyans out here should understand is that whatever judgment or whatever ruling that is rendered, it is never the end of life. They are yet to establish the background information of the suspect and all other details. Jong'ad bure doho ma Makadara Monica Kivuti yudo thieth bang' yago moro mayango ni ne obila ne ochele gi magina ei doho. Nyakoromogi en thuolo mari mar mondo mi igo koda mbaka layo matudruok en 3-6-000. Yudo achiel kachiel e YouTube, Facebook kaachiel kod X mar Ramogi TV. Budget ma igeni Nyakoromogi en wano bende kore yang kaka achiel kuom budget madongo. Kendo ang'eyo ni in kaka japiny intiere kod paro mopogore opogore e wi budget no mosomo odiochieng' ma kawuono kod jatend migawo mar omenda mano Njuguna Ndung'u. Miyo thuolo en mari mar mondo mi imiwa pachi e wi budget no mosom ka bende ochopo kare. Dwaro bende in kaka japiny ne ineno e bede migepe mopogore opogore kod kidienje mopogore opogore mabende budget no otimie nade, otimie pok mabende piny owacho ma Kenya Kwanza chano mar chwalo godo hik omenda mar gana 2023 gana 2024 gana 2025. Thuolo en mari mar mondo mitwa kode namba mag tudruok ka bende ibiro thuolo mar somogi. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa en Wilson Ochuka. Bed kodwe chakruok nyaka giko. Migawo mar omenda opoyo budget ma osom kawuono gi jatend migawo Njuguna Ndung'u. Ndung'u wacho ni budget no $3.992 en mano modeo sectors ma ochune pachoka kendo dhi kelo ber ne Kenya. Ndung'u dok ne okang' mar jogo Kenya osuru kaka yo mar loyo pek mar budget no, kolero ni onge yo machielo minyalo tigodo e yudo pes budget ma ok ohinyo piny Kenya. Economic recovery is evident. It is evident on two fronts. First, you can see the economic growth in 2023. And second, we continue to see some vibrancy. But third, that is second, you can see that vibrancy and also economic vibrancy is actually related even to seeing how inflation is behaving in terms of stability and the exchange rate. The relative price structure is very, very important for us because it shows the allocation. Actually, it is the relative price structure is the one that signals allocation of resources. But as I said, that economic recovery is fragile. It can be devoured by
like, for example, the weather shocks. We have seen massive weather shocks. How do we protect it? That's why you notice that I spent more time in terms of measures to protect that fragile growth. One of them is through investments. We have to increase production and productivity. That is very, very important for us. It is very, very important to also to know that that recovery is anchored on revenue generation. And that revenue generation is through taxes and levies and fees, because we don't have capacity for any left capacity for extra or additional debt. We are already suffering from heavy debt burden. So in a sense, we want to make sure that we institute those reforms, those programs, those projects, and even intervention measures that will protect that growth. Ekwaro mogimano kan jatin migao mar omenda mano nyunguna dung kopoyo budget mabendo som mar trilion 3.92 penjo en ni to bendi ni won budget no chopo rang'iny kata mana dwaro mari kaka ne osome nikech noluwo achiel kachiel to gin kuonde mage momori to kuonde mage mago moko mori nyalo tudri kodwa mondo mi wa gomba ka wadhi nyime en ni migao mar somo oyudo atamalo 27.6 mar omenda duto mar budget ma osom odiochieng' kawuono ma en shillings bilion 656.6 modok chien gi meho bilion 30 kapimo gi mane ochiw e hik omenda morumo ka jodito mondi lero omenda ni opogi e kidienje mopogore opogore kamoriwo chenro mag chiemo ne jopuonjre skunde niko jopuonj mag junior secondary e yo mongirore e kin mamoko. Omenda ma ochwal ne migao mar somo e hik omenda ni odok piny ka ipimo kod hik omenda ma okalo. E hik omenda mar 2023-2024 ne ochiw bilion 689.4, omenda ma odok piny nyaka bilion 656.6. Omenda ni ka opogi e kidienje mamoko, siro somo ne junior school kao bilion 30.7, bilion 71, ochiw ne somo manono ne skunde primary kod secondary ma ji dokie pacho, free day secondary education, kagedo kod dongruok mag skunde, omi bilion 6. Bende omenda mar duoko piny nengo mar penj oketne bilion 5. I have proposed a total allocation of 656.6 billion or 27.6% of total expenditures to the education sector. Mr. Speaker, the allocation of the education sector includes Kenya shillings 9.1 billion free primary education, 61.9 billion shillings for free day secondary education, Kenya shillings 30.7 billion for junior secondary school. Dwe mar auchiel higa mar 2023, aput mane oyier mar rango weche mag somo Presidential Working Party on Education Reforms ne ogolo paro mondo mi japuonjre ka japuonjre e skunde primary mi shillings 2,238 higa ka higa, 15,043 ne japuonjre ka japuonjre e junior school, ka japuonjre e senior school to nowinjo yud shillings 22,527 kaluwore gi budget ma osom kawuono ma hik omenda ni. Kirango kwan mar jopuonjre manie skunde oyangore ni piny owacho kochwalo omenda ma oromo kaluwore gi paro mane ochiw ne somo mag skunde primary kod secondary ma pacho ka. Sir mar chiemo ma ichiwo e skunde school feeding program omi bilion 3, ma en chenro ma dweche moko ma okalo osenyayo twak ma opogore kendo motelo ne somo mar budget. Migao mar somo juma ma okalo ne ogolo chenro margi mar higni 5 mabiro, kama bende ne giyango ni gichano pidho jopuonjre milion 6 e thuolo mar higni 5 mabiro. Duol mandiko jopuonji e pacho ka TSC omi maromo bilion 358.2 e hik omenda ni, maromo bilion 13.3 oketi e ndiko jopuonj mag junior school e yo ma ongirore, ka tiego jopuonje lony mar CBC oketi omenda maromo bilion 1.3. In addition, Mr. Speaker, I have proposed an allocation of Kenya shillings 13.4 billion for the conversion of 46,000 junior secondary school interns to permanent and pensionable terms. E somo mar kuonde tiegruok mamalo, mbalariany oketi e bilion 71.9. Ka duol machiwo hola, help kod sir mar omenda ne jopuonjre ochwal negi bilion 62.8. Siro somo mar kuonde tiego tije lwedo kama oriwo ndiko jopuonj oketi e maromo bilion 30.7, ka chenro mar siro nonro mag science omi milion 700. Kenya shillings 128 billion for higher education and research, Kenya shillings 30.7 billion for technical vocational education and training, and Kenya shillings 2.3 billion for the construction and equipping of technical training
institutes and vocational training centers. Jopiny kata kamano koni omenda ni owinjo tigo makare mondo mi okony sekta mar somo. Piny oketho skunde mang'eny kabisa. Nyaka sani skunde mantiere in Nyando constituency, skunde mang'eny kabisa pok oyaw. Weche mag puonj otni e yo makare kendo make sure ni pesa no otie e yo makare ma ng'ata nyalo mor godo. Kik obed pesa miketo e paper to seche ma koro idwa ti kode to en pesa maonge. Judith Omondi, Ramogi TV. Ekwana mogintie jok mabende nena achiel kachiel kendo miya duoko mar yutenore kod report mabende oseket kanyo kaluwore kod Njuguna Ndung'u wacho kanyo ni budget no Jona Pidi wacho ni en gik ma osom go duto okone kaka bro komo ngima oganda jo Kenya koko duok piny nengo mar ngima. Erokamano Jona Pidi. Nyathi kodera mami wacho ni Uching Emmanuel budget to somdi lakini pod wantiere kod ng'ur. Wacho ni achiel kachiel bang' wuok e tich Nairobi West oneno makare. Otieno Wuod Ojunge wacho ni Uching Emmanuel kaluwore kod gima osom e budget odiochieng' makawuono an okane ber kanyo. Gigi isomo to kaka omenda go biro tiyo ok lerno makare omiyo kan gi yie gi geno gi budget ni pod wabiro mana hinyore. Mano Otieno Wuod Ojunge ka intiere Lakisama Nairobi. Erokamano ka achiel kod Oses Olo owacho ni an mose ka an rondi budget wang'iyogo isomo to onge lokruok moro amora ma gikele pacho kaendi ngima dhi mbele. Mago jok mabende osemiya duoko margi kotenore kod kaka jatend migawo mar omenda no yango kanyo ni en gadieri budget masom. Ka dhi nyime en ni piny owacho oyango ni jo Kenya makwan gi 94,000 osechwalo ywak margi ni piny owacho pok ochulogi kuom tije mane gitiyo. Migawo mar omenda yango maromo shillings bilion 660.3 ni en omenda ma jo ohala bandho piny owacho kendo thuolo pod nitie ne jo Kenya mamoko chwalo ywak magi. E somo mar budget makawuono piny owacho koni report mar nonro ewi gope makamago owinjore owuogi ka okalo dwe mar 10 higani. Sharon Ong'ao nigi ler mathoth. Kochiwo twak mar budget mar hik omenda mar higa mar 2024-2025 e nyim od bura, jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u okwayo jo ohala mabandho piny owacho gopege mondo ochwal ng'ur makamano ni aput manochuogi mondo miyo nono gope mapok ochul. Apudno manochuogi dwe mar 11 mar higa mokalo osebedo ka nono ng'ur ewi gope ma jopiny bandho kochakore tarik 1 mar dwe mar 7 mar higa mar 2005 nyaka tarik 30 mar dwe mar 6 mar higa mar 2022. Nyaka sani kamiti no oseyudo ng'ur 94,997 mag jo ohala mayuak ni sirikal pok ochulogi kendo kwan gopego duto romo siling bilion 662.3. Mr. Speaker, as you are aware now, His Excellency the President inaugurated the Pending Bills Verification Committee in November 2023. The committee received a total of 94,997 pending bills claims valued at Kenya shillings 662.3 billion. Ndung'u wacho ni nonro mag gope mohend ni bandho piny owacho pod dhi nyime kae geno ni aput mapuodho gope mag omenda biro chiwo report makende mag gope makamago e dwe mar 10 mar higani. Analysis of the pending bill claims submitted by MDAs is ongoing. The general public has been given an opportunity to submit any pending bill claims owed by the national government. The committee is expected to complete its work and submit a report by October 2024 for implementation within the fiscal framework. E report margi mane gichiwo mokwongo, apudno nopedho report ni piny owacho nitiere kod gope mag contractors gi suppliers maromo siling bilion 110, manyiso ni ma en dok chien mar omenda kipimo gi siling bilion 641 manilieko motelo ni e gowi mane piny owacho nitiere godo. Kaluwore gi kamiti no, gope mar bilion 110 mane piny owacho nitiere godo ne osechul. Wach ma jakom mar kamiti mar od bura maduong' matayo budget Ndine Nyoro wacho ni biro timne nonro makare. And in our budget for 24-25, we have a specific budget line we are calling pending bills. We have started that kitty with 10 billion shillings simply because the verification process is ongoing. And therefore there was no need to allocate too much money when the verification process is still ongoing. But we have already started with an allocation of 10 billion. Definitely that figure will be enhanced every year as we progress. Rem mar piny owacho mar koso chwalo pok mar omenda ne chudo mag gowi dhi ataro gi singo mopogore opogore ma piny owacho osebedo ka singo. E dwe mar 2 mar higani, jagoro maduong' e migawo mar omenda Chris Kipto
ne osingo mar chwalo gope ma piny owacho nitiere godo e budget mabalang' mondo bug godo ochumi ma pacho kae. E giko mar higa mokalo, Jatend piny William Ruto bende ne osingo mar chulo gowi mar siling bilion 600 mane piny owacho ne nitiere godo mag ohendni mopogore. Nonro mar piny owacho yango ni kaluwore gi gowi mar siling bilion 600, kembe mag piny owacho ne nitiere gi gope mamalo mar siling bilion 509. Migepe mag piny owacho ne nitiere gi gowi mar siling bilion 121.2. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Erokamano Sharon Ong'ao kuom lipot machal kamano weche mag gope mabedo mondo mi ochul ka wadhi nyime. Jood bura bende ogolo pachgi ka bang' somo mar budget. Jood bura kod apisas mag piny owacho ogolo paro magi mopogore opogore e budget no ma osom kod migawo mar omenda. Moko puoye kama moko to see kendo nyiso to. We are just 590 billion short of having a balanced budget and living within our means. When we took over, we found the budget deficit at close to 7%. 1 trillion shillings of budget deficit. That means we are spending 1 trillion that we are not collecting from taxes. So yes, we are looking for money from Kenyans because that is an easier thing to do. That is a better thing to do. When you look at the budget structure and layout, these guys are spreading themselves too thin. They are touching everything and everywhere. You see, basically as a consequence of roadside declarations, as a consequence of the policy or the practice of roadside declarations, because we overpromise people things that we cannot, in real sense, deliver. So we are back to where we were last year. There's nothing really new in this budget that I can say differentiates it from the budget of last financial year. Agriculture is a very essential ministry, and out of the 10 billion, 4 are going for subsidized fertilizer. And we hope this subsidized fertilizer will not be stolen or farmers are not going to be sold to stones. So we expected the minister to focus on irrigated agriculture and upward revise the budget for agriculture. My wins in this budget is the JSS teachers, because they've been working hard and they need to be confirmed into permanent pensionable. Another win is the school feeding program, because I come from a Nasal area and school feeding program has been a real thorn on the flesh in terms of our children. Another big win for this budget is when it comes to issue of last mile electricity. Erokamano Stephen Otieno Mwalimu Bora wacho ni gigo mantiere budget go kong'iew gi ok gin mago mabiro konyo piny Kenya. Mako Juang wacho ni Ramogi TV winjona maler budget no dhi hinyo. Erokamano Mako Juang. David Omondi, Celine Dion wacho ni Ochieng aneni kantie kasara Ramogi TV ler anto gima osom gi budget no to en mana mar piny owacho. Fredrick Ochieng wacho ni kwana tamalo 70 mar budget en mano mabendi bro kony godo weche mago mag mibadhi, kendo ka yie kode piny owacho onego bed ni luwo gik mag yango mondo mi okony jopiny. Erokamano Fredrick Ochieng. Ka Kelfas Mbaja entiere gwenge mag Nyamasare Kanyamkago wacho ni ento onge gi geno kendo rito mana neno gi wang'e kaka pile. Erokamano Kelfas Mbaja kaachiel kod Amos Wuod Onyango. Ka wadhi nyime, migawo mathieth yudo omenda maromo shillings bilion 127 kuom omenda mar 2024 2025 ne sekta mar thieth. Kaka jafwambo marwa George Malero, piny owacho geto bero chenro mag thieth mane oyueyo mar universal health coverage. Omenda ma iketo ne migawo mathieth e pacho kae medo mana dok piny ka ochakore iko omenda 2,022 nyaka 2,023. E budget mar hik omenda mar 2024 nyaka 2025, omenda ma oket ni migawo mathieth en omenda mar bilion 127 mani piny ka ipimo kod omenda mane oketi e hik omenda mar 2023 nyaka 2024 mane omenda maromo bilion 141. E hik omenda mar 2022 nyaka hik omenda mar 2023 omenda mar bilion 146 ne oketi ne migawo ni mathieth. Kuom budget maromo bilion 127 ma oketi ne migawo no mathieth e hik omenda ni, omenda maromo bilion 4.6 idhi tigo e nyiewo gigego mag thieth kaachiel kod chulo nyamrerwa mabende ong'ere kaka community health promoters maromo 107,834 mayande ne ondiki kod piny owacho. Kaka yo mane ni jokenya bedo kod yot e yudo thieth mabende ong'ere kaka universal health coverage, omenda maromo bilion 4.2 oket tenge kod piny owacho e budget mar hik omenda 2024 nyaka hik omenda 2025. Bath budget ma oket ni migawo no mathieth
maromo omenda bilion 3.7 idhi tigo e chulo lakteche ma pod nitiere tiegruok mabende ong'ere kaka intern doctors. Kendo mar nyuol manono mabende ong'ere kaka Linda Mama mane ochaki higa mar 2016 e bwo jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta kaka yo mar duoko piny thogego mag mine kaachiel kod nyithindo. Omenda maromo bilion 2 koro ketenge. Bajet ni mar Linda Mama odok piny e hik omendani ka ipimo kod hik omenda mar 2013 kod hik omenda 2014 mane okete omenda maromo bilion 4.89. Dog piny mar omenda ma oket ne Linda Mama timore kindeno ma kwan mine ma pod wito ngimagi e pacho kae e kinde mag nyuol koro pod nitiere e kind 6,000 kod 8,000 e higa ka higa, ka nyithindo bende koro wito ngimagi romo 21 kuom nyithindo duto ma inyuolo maromo 100,000. E bajet mar hik omenda mar 2014 nyaka 2015 omenda maromo bilion 28.7 oket tenge ne kedo kod kute mag ayaki, tuo mar kahera kaachiel kod malaria. Piny owacho bende oketo omenda maromo bilion 1.1 mar kedo kod tuo mar kansa e pacho kae. George Juma, Ramogi TV. Ramogi tok kido report kuom George Juma kaka piny owacho osebedo ka keto budget ne migawo mano mar thieth obedo kaka oyueyo maromo kuom kata kamano ka pok akawo oyueyo no. Nitiere Olwar Nyakwaro Buogo, Ramogi TV neno maler ka nitiere Ulanda kaendi. Waserito mosomno budget no kata kamano chunywa go kibi kaluwore kod paro mar chik mar omenda mabende ipodi yango ni ibro kadh kod od bura. Warito neno gi wang'o. Erokamano ma Nyakwar Obuogo ka nitiere Ulanda kaendi. Aneni makare sana kod Mother Justin Adongo gintiere Nyalenda gi Mama Rose Oganyo nyaka Njira Karachuonyo. Manotis Oganyo Kanyamkago kawacho ni ento nosegolo gene gik mitime pacho kaendi sanduku motingno onge ber mobiro godo. Kamano tiso Ganyo. Ote mar Mama County Sylvia Locho ni Kisumu City wacho Ramogi TV ler kendo no makare kamano kuom kete kaendi. An Esther Nyagilo ka ntiere Kabuoch ka chieng' Ramogi ler oserito budget kendo osesom gik mathoth kanyo kalo ni. Erokamano Esther Nyagilo. Hello Ramogi TV. Masoja wuod Sibuoche Masara. Anto osuru ma Kenya ni otama nono. Yawa Kenya ni ochomo kune. Budget duong' gik midwaro mondo mi osirgoro budget bende pek wadong' nono. Erokamano Masoja wuod Sibuoche ka ntiere kacho ni ntiere Kanya wacho ni Sibuore Masara Sibuoche Masara. Erokamano sedonjo kaendi mano Bosnia Jayogo. Erokamano Alan Tindi wuod Kanyada Nyalkinyi intie Mbita Town. Ramogi TV yudore maler nyaka Chula Rusinga Amos Mary Tin Lydia Okeyo Nyagisma. Wacho neno jo Kenya oikre ne ngima matek gimed mana kaso kanda otek. Erokamano Alan Tindi wuod Kanyada. Ne Ramogi kikidhi mabor pod nitiere kod mathoth moikuni cheno ni marangi chwelo bende thuolo pod nitiere mar miwa pacho tenore kod budget mosom odiochieng' ma kawuono. Asewacho ni nyathini tok owinjo to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide, the son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. The new KCB mobile loan is unbelievably flexible and incredibly affordable. You can now borrow up to 1 million Kenya shillings from as low as 1.2% as a 1-day, 7-day, 14-day, 30-day loan, or enjoy a longer-term period of up to 1 year at competitive rates. Dial *522# or apply on the KCB app today. The KCB mobile loan, unbelievably flexible, incredibly affordable. KCB, for people, for better. Terms and conditions apply. Regulated by the Central Bank of Kenya.
lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Ikrina nyero ma okrum. Riwri kodwa tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar nyarko chia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat kang'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro satini. Owada jok sainago jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. No, onge kaka nyalo wanyna donje wach makia. Bendi gina nyago nduru ka. Achakni. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Nadwaro timo creating wealth, koro awacho ni wachako wanda ni wach ji mang'eny ohero chamo rech lakini gikia kuma ginya yudo rech maya Lake Victoria. It's time to strike back. Radiant Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Erokamano nyako Ramogi kuom medo kete e Ramogi TV. Odiochieng' ma kawuono pod wang'eyo weche motenore kod budget mar omenda ma 2024 2025 ma bende osomo odiochieng' ma kawuono kod migao mar omenda budget ma romo shillings trillion 3.99. En mano moseyudo kweto kod moko bende pake akochal kuom jatend migao mar omenda Njuguna Ndung'u mayango ni en mano makare kendo giseketo chenro mowinjore mondo mi budget no obi ochop kare kaluwore kod omenda magichoko to kod mageto yudo mondo mi gichope kare. Moko kuom jod bura bende tok ne osesom budget bende wasewinjo ka wacho kanyo ni gisiro ka bende moko ok osiro. Bende migao mar somo oseyang kanyo kaka omenda oseketie pok mano madok piny. Kata kamano bedo ka siro chenro mopogore opogore kama oting'o siro somo mago mag skunde ma adundo mago junior secondary kaachiel kod mago mabende oting'o weche mag ndiko jopuonj tich e kind chenro mamoko. Bende migao mathieth bende kanyo no seketi omenda mabende iwacho kanyo ni bro siro weche mopogore opogore kama oting'o chiwo thieth ne oganda duto mano universal health coverage kaachiel kod mamoko. Maendi en budget nyakwaro Mgajwang' ma bende nitiere kod paro mathoth kaluwore ni ibro kadh kanyo paro ma chik mar omenda mondo mi obi osir budget no ka bende piny owacho ni geno ni kosekadh paro makamano to gibobedo thuolo mar yudo omenda magisiro godo budget mosom matirion 3.39. Budget no bende nyakwaro Mgajwang' bende nitiere omenda mibiro tigo de weche mag chenro mag dongruok. Omenda bende ibiro tigo de chenro mag pok mibiro chwal ne counties mayon kanyo omenda mo shillings billion 400 bibiro poge counties mopogore opogore. Pok mabende migao mar omenda osenyiso kaka counties biro bedo ka yudo omenda go motiyo godo e chenro no. Bende e pok machal kamano nyakwaro Mgajwang' mar budget mar hik omenda no nitiere omenda bende piny owacho geto kao kaka hola mago ma bende osebedi ka ikawe pinje maoko kaachiel kod mago ma pacho kaendi ma bende piny owacho oseketi kidienje mopogore opogore. Magi gin lipot nyakwaro Mgajwang' bende waikoni gi sani kendo gin mago ma ikore mondo mi iyudgi kaka gisebedo ka gimolonwa kendo kaolos. Ka wadhi nyime nyakwaro Mgajwang' boduoge weche mago mag budget en ni jal moro mayango ni en obila moro ochado gi magina jang'ad bura e doho ma Makadara Nairobi Monica Kivuti kendo yudo hinyruok e kinde mane jang'ad bura no golo ng'eto mare ne achich moro miwacho ni jaod obila no. Simon kata kamano bende nowito ngimane bang' obila mamoko donjore e wach makamano kendo chiele gi magina. E kinde no ma Monica Kivuti ma en jang'ad bura madowo ma Makadara ne dhi nyime kod golo ng'eto mare kotenore gi kwayo mane achich chwalo mondo gole e lwet obila e yor Rambun. Obila moro ma bende ne nitie kama bura no ne dhi e nyime nogolo magina mare kendo chwado jang'ad bura no. Now we had gunshots. I was nearly outside. See how our tent is. We cannot all fit. Some are out and some are inside. Then there were shots being fired. We were all told to lie down.
We're all down, and then it happened really fast within a span of a moment. Obila no moyang nyinge kaka Samson Kipchirchir Kipruto mane en jagni 55 kendo ne en OCS Malondiani wachore ni ne en jaoda chich mane ing'ado ne bura Jennifer Wairimu majagni 48 ma ichich goni ne oyudo omenda maromo milion 2.9 yor mibadhi. Jennifer kata kamano ne okwayo mondo gole lweto obila gi rambun mar pesa ching gino madoho ne odagi. Basically, if you have a case in court and you are sick, you are supposed to send a good information in court that you are sick and approve of the same. So if you don't do that, then the court usually has no option than to just request issue arrest warrants for you. Kalore gi report madoho kokale oboke ma jatatije madoho Winfrida Mokaya, achijno osebedo kaka osechopo e doho mondo winj buche. Gino mane omiyo jang'ad burano ng'ado oko rambun mane keto achichno winjo bura mare oko matwech. Okang' makamano ne okochopo kare ne Kipchirchir Kipruto mane odonjo gi dhot mar doho kendo chwado magina kor kod bam jang'ad burano. Obila kata kamano no wuok mapiyo kendo chwado achijno gi magina ma onego jagono. Jang'ad bura Monica to dhi nyime gi yudo thieth ka thieth moro e boma ma Nairobi. Bad migawo mar doho kwayo chang mapiyo ne jang'ad burano kod hocho ne familia mar obila mane onegino. Doho singo jiwarita ne jotijege kod ji duto machopo e doho. Komanda mar obila ma Nairobi Adamson Bungei oyango masirano ka olero ni ngima jang'ad burano ni maber e kindeni. The unit have taken over. They are yet to establish the background information of the suspect and all other details that is of this incident this afternoon. She's stable with the officers, they are stable, and we wish them well. They are recovering very well, and the doctors are taking their charge. Any other situation is taken care of. What Kenyans out here should understand is that whatever judgment or whatever ruling that is rendered, it is never the end of life. What you can do is just apply for either review by the same magistrate. If you're not satisfied with him, you can just appeal to a higher court. Diana Olunde, Ramogi TV, Nairobi. Ndalo machuok bang' apisas makero arita kwe monj kendo go bunde manegi gweng' ma Marakwet ma ugwe kod jonjore maparo ni gin jokuodhok kod neta maro mar Okak Abdi Hassan ochiko apisas mag arita mondo ked kod jokuoge dhok ma ok odewo wang'gi. Ka oloso kod jofwambo bang' limo kaunti ma Elgeyo Marakwet, apisano wacho ni ok onego nene jonjore lich moro amora ka kwayo jodak mondo mi oriw lwedo gi jochiw rit e kelo kwe e gweng' mago ma Nyanduat mar Okak ma Kerio. Kata kamano jatelo wacho ni sani kwe osechako duogo e gweng'go kata bed ni jonjorego chako tiyo yore mamoko mag monjo jochiw arita kendo negogi. Kuna wakora ambao wako katika sehemu ya Marakwet, haswa Marakwet ya Mashariki, ambao wamekuwa na mtindo wa kunyemelea na kutarget security officers. Mimi sitaki kusema kitu gani itafanyika kwa sababu siku za mwizi tulisema ni 40. If you are armed and you are targeting police officer or security officers, the solution is for you to be dispatched. Kaudoke weche mag budget en jopiny bende ne okodong chien elo achiel kachiel e yore mopogore opogore twak ma jatend migawo mar Omera Njuguna Ndung'u kinde mane osomo budget mar ikomenda ma 2024 2025 od bura mamalo. Motel ne somo mar budget jopiny ne ogolo pachgi wi gigo mane gigeno yudo ka okale budget makamano. Ne en odiochieng' ma jopiny rito mar winjo achiel kachiel gigo mane bajet mar ikomenda 2024 2025 oting'o kane gin kod geno mathoth e bajet makamano ma otelo ne chenro mar pedho ayanga e od bura e boma ma Homa Bay kata doko ne jopiny ne dhi nyime kod tijegi mapile to moko ne oyawo nyakalondo kundegi mag tich mar winjo achiel kachiel bajet mar piny Kenya kaka ne dhi nyime od bura ma en kargo wuoche rangi nitie dho posta e boma ma Homa Bay. Tije dhi nyime kata kamano ne giweyo witgi oko mar luwo kaka jatend migawo mar omenda Ngire Njuguna Ndung'u ne dhi nyime kod somo bajet mar piny Kenya. Kamago mane ok nyalo yudo nyakalondo kata wang' jowi machiegni kodgi to ne oyawo simbegi mag ong'we yamo ka giluwo achiel kachiel e yor mbui kaka ne chenro makamano dhi nyime. Ka johala moko bende ne ochungo tijegi ka giluwo achiel kachiel chenro makamano e wang' jowi magikete kundegi mag tich. Ma otelo ne chenro no jopiny ne ogolo pachgi kaluwore kod geno mane gin gi bajet makamano. Ni weche mag somo
Bende sirikal omiyo migao mar somo pesa moromo maginyalo ndiko godo jopuonj gine mar junior secondary education. To kawadok bende mana kar migao mar somo achiel ni, bende sirikal oketo pesa ne weche mag free lunch program magisebedo ka gichiwo gandi ne skunde, nikech chien kacha ne wan kod luoro kana giwacho ni gidhi golo pesa no oko, momiyo jonyuol obedo kod chandruok kabisa. Bende gikete pesa moromo mamiyo kwadhi osiptal to wayudo ka nitiere yath moromo e osiptendewa. Ne en kwayo na ni wajumbe mamekwa manitiere these committees ber ka ng'iyo ni to bo omendo okete road network kilometers ekech ng'iyo budget policy statement giwacho ni gidwa loso nderni malomo 6,800 kilometers madhi bedo tarmacked. Wanti gi so many roads manyalo lead ji towards economical development maloso gimiluongo ni the tax base kama ji nyalo yudo chenro mar timo godo ohala. Be nderni go be inyalo losgi. Mana gima neno ka is most important. Then mogik ma adwa sisitiza mamondo mi awachi concerning this budget policy statement any wang'eyo ni mitigation measures magiketo onego bed ni giluwore kaluwore gi duond chik, nikech waneno ka ji yuago ni the cost of living ni malo. Pesa momiwa e counties okaneno koromo. Iyudo ni Migori nigi population mapiny kendo wayombo gi pile budget to migi budget wang' ni moloyo Mabei County. To jowa bende kosemi pesa gi make sure ni gitiyo nwa gi pesa maber. To e gwenge mamoko bende jopiny rito winjo kaka budget ne dhi nyime kane gin kod geno ne budget makamano ne dhi mulo sectors mosebedo ka hinyogi. Awendo mainly wapuro niang' e gima wapuro mang'eny. Koro ne wakwayo government mondo pesa maber kata budget ni oketie pesa maber ne Ministry of Agriculture mondo chiere weche mag niang' weche mag soni, nikech kaka ung'eyo ni nitiere areas mag jopur mapok ochul. Wan kaka jo bodaboda ma wendo wasebedo kuwajuogo to ngima tek. Soni ka sani ok odhi maber ahinya nikech pesa machul jopur onge. Tunatarajia bei ya vyakula itapungua na ni matarajio yetu pia upande wa vijana utaweza kuangaliwa, mambo ya michezo pia iweze kuangaziwa kwenye bajeti. Hatutaki tax iongezwe kwa kila kitu, sana sana basic needs. Hiyo ndio ile ambao matarajio mkulima wa chini ama mtu wa kawaida anaangalia zaidi. Chakula, unga, mkate, vitu kama hivyo. Hatutaki kusikia kwamba mkate imewekwa tax. Ikiwekwa tax mkulima wa kawaida ama mtu wa kawaida tumemmaliza nguvu. En budget mana jopiny rito kod leyo kendo kadwa konene gi dhi nyime kod tijegi mapile to mokuom gino ka othuolo malo achiel kachiel to kuma jatend migawo od bura malo ni to ng'o ma nitie budget mari komena 2024 2025. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jatend migao mar pur Mithika Linturo yango ni piny owacho chiegni tieko chike mabiro tayo ohala kod pur magidho mamero ji kaka Muguka kod Mira. Linturo koni kaka migao gichano bende go chapa jokanyo mag komiti mabiro golo paro wi nengo mar yedhe go kod kaka winjo tim pur mare counties mopogore opogore. Linturo mane loso kod jofwambo e county ma Embu Singo mane ni komiti no chako tich bang' juma achiel. Okwayo jopur kod johala mag yedhe gi mondo mi okaw kwe kinde ma piny owacho pod loso lai makare madhi nyime kod pur mar yedhe go e pacho ka. Asante sana Reverend pahali huko Reverend hapa Rukuriri sublocation. Ningependa because the issue of the problem people are talking about the pricing because it's cheap and is being accessed by many children. I want now to have a committee as provided in the regulations for them to be able to sit down and be able to give guidelines on how Muguka will be sold or in terms of pricing so that that problem is sorted out.
Ya kwaro gintiere ote mopogore opogore mabiro nwa kae ndiko tenore kod lipode mag budget mabendo wakelo ni mosomo duchima kawuono. Ramogi TV ler Adriel Mabrian kuwuok Radienya owacho ni en piny Kenya odhiere. Ote mar Mama County mano Sylvia Luoch kane Kisumu City wacho Ramogi TV ler kendo waneno maler Amos Wuod Kamgundo ka owuok Sibuoch wacho na woro sirikal ma piny Kenya loko gik moko agin ema gidwaro ka giero kamano Amos Wuod Kamgundo. To ng'at maluongre ni Leo ka Auro Jarakwaro apenjo ni to ka joket mwandu dar ka gibogo timono to tije ji biro wito KRA biro choko osuru kuom jomage budget nego bed makare kik idhi mabor Nyakwaro mga jwang wadugo tok yo machuok. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Kutuma pesa ni free na Equity. Use your Equity mobile app to send money to an Equity account for free and save on transaction costs. It's easy. Simply log into Equity mobile app, select transact, select send money, select another Equity account, enter the receiver's Equity account or Equitel number, and send. It's that simple. Save money every day. Download Equity mobile app from Google Play Store or App Store and send money to Equity for free. Kutuma pesa ni free na Equity. Equity, karibu member. I'm telling you guys, this new Showmax app is on some next level business. Oh, it's mad. I know, man. All Premier League games live. 308 games on my phone. Good quality. Outstanding. And you can even adjust your data settings. Let's say you're somewhere where the network isn't so good or you're using data bundles. Bro, you can pause, rewind, and press play. So, bro, if you missed a game at the beginning, you can still watch it from the start as long as you tune into that game before it ends. 500 bob a month. How many beers are those? It depends with what you're drinking. Check out the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Wanosema nyeka mora to CCTV bendo aserango to wan poko yodo nyatheno nyaka sani. Ngene CCTV go seche moko kwach nogo weche magadie. Ntinga mokwalo nyaminwa kade beni wane mwakwalo nyakwaribu aketo kae gi pesa mitango nwane donge wandi wakawo pesani. Jedego yudre gutino sani inspector koro wata chile modonka nyathina ntie gi jogo magi weche mage mofuo mawinjo ko wacho gi donje mtoka kanyo piyo piyo weri koda intiwe wacho weche miwacho go kae ka wachopo ka polisi bo wacho weche miwacho go ng'ano monyisi ni mula yud ber duto ma pien dendi dwaro ka itiyo gi mo mar del mar Sawa Milking Jelly. Ma en mo ma inyalo geno kuome. Ober ne yiero mari. Yud mari kawuono e duka man machiegni kodi. Machiegni weche mag tuke duol mochung'ne ng'weche pacho kawo yango kweth jong'wech mabiro tingo bendera mar Kenya e piem mag Olympics mabiro bag e piny France boma Paris. Ng'wech mag luoro nyadi 25. Jackson Tuwe matone AK yango ni tie mare ni kue kata kweth duto go biro kelo duoko makare ne piny Kenya kod midiel mathoth. Kweth jotugo moting'o Beatrice Chebet, Lilian Kasait, Margaret Chelimo, Nicholas Kimeli, Bernard Kibet e kind mamoko kendo biro mole tugo go biro bago tarik 26. And therefore, we all need to pull together. We all need to support each other. We all need to support this team that is going there. And we all need to see that they have everything that is required. And I have a lot of confidence. The way we have worked with National Olympic Committee of Kenya from the time we selected the marathon team, and the way they have supported, the way they have supported this other one, and they have also supported this, and they have also supported the trials that is starting tomorrow.
So we are not on our own. We are all together. And this is the way forward. If we pull together, we are likely to get good results, all of us. Beatrice Chebet jaloch mar mich mar SJAC mar jotugo makare dwe mar abich. Chebet mane ondiko rekod mar ng'we mita 1000 ne yudo mich no bang' ne ombo ng'wego gi dakika 28 seconds 5.4 e kinde piem mag Diamond League tielo mar Prefontaine e boma ma Oregon piny America tarik 25 dwe mar abich. Chebet ne ombo ji mamoko 10 mich no kama oting'o jaloch mar ng'we nyamburko Karan Patel, jalo mar Gor Mahia Benson Omal, jang'wech Daniel Matieko, Brian Kome, jatuk volleyball Baptiza Tuka e kind mamoko. Tok yudo mich, Chebet ne okwayo jong'wech mondo thegre kendo bed mabor gi weche mag tiyo gi yedhe mamedo jong'wech teko mano mosehinyo jong'wech mathoth. As we are going for Paris, tomorrow we have trials for Olympics, and I'm going to run 5,000 again for qualification. So probably I'm going to double 5,000 and 10,000. And God willing, I want to go and bring gold medal, because in my global event, I've never won any gold medal in senior championship. But today I know anything can happen, and everyone is a champion. So when we are going out there, I know I will not disappoint you, and I'm going to do my best. More so, it's to run clean and win easy and win clean. That is it. Thank you so much. Koromo gimana makelo giko mar mi weche manie cheno mar ang'ichulo koromo saa 3 ibro chak yudo weche manyien monon modomo lu makare to kod nonro gi twak ewi budget ma bende ne osom nyinga Uching Manuel jaloko marwa nen Wilson Ochuka.